wacho ng'ama bedo gavana ma Homa Bay to anyalo wacho ni gin Jokonyango Rabala gi. Ma Jokonyango Rabala en kama koro oting'o Kasipul, oting'o Kasipul, oting'o Karachuonyo, oting'o Kabondo Kasipul, oting'o Ndhiwa. Mago Jokonyango Rabala. Tiende ni ka Jokonyango Rabala owacho dhok achiel to ok inyal yombogi mayot. To nitie kwano moro ma bende nyiche ji wigi wilgo ka matin. Ma bende ka dipo nono ni ng'ato ogoye chon, kikawo part mar Jokonyango Rabala achiel, tiriwo jomodong' gi, to nyalo bedo ni succeed. Nikech ji osebedo kochajo Suba ni gitin. To kimedo sani mikawo Mbita, ikawo Suba North gi Suba South mimedo, gibiro to around 115,000. Matiende ni kimede gi Ndhiwa to already iwuoye 200 and something. Matiende ni ka ng'ato nyalo manage to galvanize jo Suba te, Suba North, Suba South, to medo gi Ndhiwa. Kobiro waro awara gimoro mathin e area ma mwalo koni, be it Kabo, be it Kasipul, be it Kabondo Kasipul, be it Karachuonyo, mano e gavana. Koro tiende niya, the swing vote kama nyaka ji gore ne either from the other region or this other region en Ndhiwa. Ng'ato Kaka ang'ata mabiro bedo nodhi gi Ndhiwa either from the Jokonyango Rabala the larger Rachuonyo. Ka Ndhiwa osupporti koni tidhi. Ki galvanize Josuba maber ma gimiyi.